gimarno. So kikwa expect much, but gima jokenya nyalo expect ni ei weche 10 mane Mwenge Mutuse okelo ka. Wang'eye ni ang'o gini manie bwo wechego mopondo ma jokenya ne seche moko ok ong'eyo. But kisiasa king'iyo gini politically, to ok ane pogruok e kind William Ruto gi Rigathi Gachagua. Jogi chalre te, nikech Rigathi be ok ochako go mbaka mar Murima sani. Rigathi, according to me, Rigathi ne Ruto, President William Ruto noyiero ne weche ariyo. To weche ariyo manoyiere ne mondo bed jatend piny Kenya go weche mabe omi igole sani. Mokwongo noyiere nikech ong'ama ofuwo manyalo timo gik moko to ok obwogi ni gini dhi keta kama rach kata dhi keto ofis mantie kama rach. That is what he is. Emomiyo nonyalo yanyo Uhuru ko Uhuru ne ker to ok obwogi. Mage gik mane William Ruto dwaro kuome. To the same reason emomiyo igole sani nikech ok obwogi to neno ka sirikal dhi kama rach kendo gini njao nying sirikal to ok obwogi. Koro gima nomiyo idware to emomiyo igole. Namba 2, gima nomiyo okel Rigathi Gachagua, momiyo Ruto nokele. Ruto nokele nikech en ng'ama deeply tribal. En ng'ama deeply tribal. To deeply tribal no ne tiyo e yo makare ne migosi William Ruto e secheka. Emomiyo nonyalo golo jo Murima te kuom Uhuru to keto kuom Ruto nikech en deeply tribal to mano tiyo kaka glue momako gigo mondo gibed kore. To sani the same thing emomiyo igole nikech en deeply tribal to gino ketho sirikal nikech sirikal sani koro dwa ni mondo ji te owinj mayom kata obed one sirikal kagima sirikal is caring for everyone, especially bang Gen Zs. To en pod odhi nyime gi deeply tribal. So ana summarize ni gik moko ariyo manomiyo kete kanyo go e gik moko ariyo momiyo igole. Idia we abed kanyo kaso ambe ntiere gimoro mokondo madhi wuoye mbele. Ntiere gimiwacho